bende osebedo katimore weche mag penj ka wadhi nyime. Eni chenro mar nono yadh kedo gi tuo mar malaria yang dhi nyime gi nyago lemo ka koro thieth mar tuono biro bedo mayot bang' jolony yango yor thieth machielo mar sindan mabiro konyi thiedho jotuo ma ohewore. Kalore gi jolony yath manyien minono kelo yot e thieth kendo duoko chien kwan jogo miyudo gi midhusi mar malaria. Kata kamano, oganda medo jiw mondo nind e bwo net mabende en achiel kuom yore mag geng'o landruok mar tuo malaria. Landruok mar midhusi mar malaria e alwora ma Nam Lolwe yang ni pod ni malo kipimo gi kuonde mamoko ka joma yudo tuono e alwora ma Nam Lolwe en 19 kwan atamalo ka kuonde mamoko e thurka en kwan atamalo 6. King'iyo nyithindo ma malaria mako ahinya gin nyithindo ma pok ochopo higni 5 kendo malaria en tuo marach nikech malaria nego nyithiwa mang'eny. To wasebedo kwatimo research mar malaria kendo gik mang'eny mosetimre mabeyo. Achiel kuom gik mabeyo mosetimre en ni sani wan gi chanjo mar malaria ma kimiyo nyithindo 100 to nyithindo 55 chanjo ni konyo maber kendo ok yot mondo giyud malaria kendo kata ka giyudo malaria to ok en malaria mahinyo gi matek. Wan gi geno ni ka yadhni eri biro tiyo maber to gi gik masekwano geko apani wanyalo duoko tuo mar malaria chien kendo wanyalo konyo nyithiwa maber kabisa. Kapod wantiere weche motenore